Larkom Gavana gi otiko mar ODM e kaunti ma Homa Bay Mikai Gladys Wanga oketo winjruok kod apisas mag thieth e kaunti no ewi kaka gibiro yudo sir e lwasi mar tich ka obiro bedo gavana bang' yiero mabiro. Wanga nobago romo magalamore boma Homa Bay odiochieng' manyoro kod apisas go duto. Omedo ni kata mana kinde mane en women rep nosekonya ahinya neno ni ji duto te koro yudo thieth makare. Ne otene kod seneta ma Homa Bay, seneta Moses Kajwanga, jalar kom women rep Joyce Thieth mong'ere kaka Ben Suda kod jotelo mamoko manobanga koro apisas mag thieth kokalo kuom jotendgi bende koro ne ogolo ywak e achiedh nade magisebedo ka gikadho e sirkand kaunti ma Homa Bay. We will not disappoint you. Give us the proper personnel and we will not disappoint you. Give us the proper tools to work in hospitals and we will not disappoint you. It is very sad. Nitie weche moko mwang'eyo maseche moko abro mna wache siri. Ka nitie gima bedi gole you work healthcare workers, Your Excellency Deputy Governor, I've heard you speak about this. Golnua ghost workers a payroll mar health workers. And Oketo, Wakwai, Team Noah audit, the health budget is the highest in this county. One mwaka opesa mangenye county, to pesa mangenye dia chulo salaries. To a great percentage of your mutual healthcare workers, organ healthcare workers. Nitie nyaka jomoko mwang'eyo Maya okong'o e bar. Lakini king'iyo payroll en senior surgeon. The doctors and nurses of this republic are sweating in this tent talking about pay and salary. And yet the unworthy, without degrees, without diplomas, without papers, are fighting to be leaders of this republic. There is something wrong with our value system as a nation. That a doctor who scored an A in school, a nurse who scored an A, and a health worker who scored an A has to beg at the feet of those who got D's and E's in school. There is something extremely wrong with our health sector. Therefore, when I say I'm a community health worker, when I say I am a health worker, I am just that. So when you elect your next governor, you are electing a fellow healthcare worker. And I'm not saying this for political purposes, but I have a big priority on health. Look at my record in Parliament. Akelo bill on cancer management. Mondo ne wawachi ni county ka county ogol dakteche wagi serikal opuonj nono as oncologists. Mondo giduogi githieth e counties waka nikech cancer nego jowa to waonge gi specialists manyalo konyowa diagnosis chon. So it is not something we are talking about today. It is something that we have worked with. Sama chunkani biro wawinj ni untu pare nang'o. To wanene nang'o. Tukelo koru, twakelo korwa, to wariwo korwa ariyogi, to watimo singo. Tudoke gweng', to wambe wadhi nyime gi gweng'. To tarik 9 ukete. Tugoye, to wadonjo, to ubiro kuomwa. Ito singo mane watimo cha. Koro timnwa go kaka ne watime cha. Nikech watimo korwa, to imbi timo koru.
obiro wacho maber. Tasiro on infrastructural facility. Kaka jalno manosebedo Minister mar Roads